Kenya ok nyadhi mbele. Ponono ni mano timore kwano mar higa mar 2027 dhi bedo nade e kind Raila gi Ruto kata Ruto gi Gachagua? In isebedo e siasa higni mang'eny. Yamo dhi lokore machal nade? Ka? Kigo turubini mbele higa mar 2027. Wach mar Gen Zs gi wach mar opposition temo ka gima gikonyo sirikal dhi loko kwano mar siasa nade higa mar 2027? Jotelo idhi loki gi nyithindo gi koso ji pod biro mana tiyo kaka nyithindogo onge piny ma nyithinde mosedhi mokawo loch motiyo anywhere in the world. Nyithindogo are just making a point and they've made their point, but many of them kata kimiyo the government sani they'll not be able to manage because they require experience and training. Some of them are graduates, but pod gionge those management skills maginyaran go the country. Some of them could be brilliant in various aspects, but management is different. And I can talk from my experience after college. So there are things you join when you work with the government. Kata politicians mang'eny ginitie mang'eny mok understand gik mang'eny. Gin mok nena ka ok understand jomo pok otiyo gi government monge how the government runs. Nyaneno ka make kata a lot of noise but nitie gik mok understand. So nyithindwa gi will gain experience with the time. Yeah. And kama gichake nadwa ni ging'e ni even the leaders magineno sani maginyalo kata luongo ni fossils also started as young men. Look at Raila Nyang' Nyong'o Orengo at the time of Ramogi, Masinde Muliro, Martin Shikuku, Katana Ngala, and all those fellows. So when these people came, they were very young, but they didn't rush for these leadership positions. They understudied the jotelo manenitie Masinde Muliro gini then. So samane sagi ochopo to koro. So they've not just found themselves there. Koro gibro kao sama tin. Aneno ka jo nyakachuru